godo Kenya kamano. East Africa kate jo Kenya wan ji 50 million sani, approximately 50 million. Osuru machulo Kenya ka. Olo osuru majo Tanzania 55 million, jo Uganda 35 million, mano ji 90 million. Rwanda gi Burundi ji million prareyo, mano 110 million. Kibedo kendo almost ushuru migolo Ethiopia ji million 100. Wachul ushuru magolo loyo romna gi ushuru majogo golo ji million 200 East Africa. Which means wachulo ushuru gi chunywa te. Ka nyocha ujiro dok bech mafuta gi Singapore. To ka modo gi Singapore gikone ke gidwoke gidoge sling mondo fuel vi chande okete ka mondo oneno dwok. Ere Kenya lo tuog pa jo Kenya ni doko fuel gi sing achiel e piny masani sing achiel ka go lita 100 mano sing medikede misevona sing 100 while ka do gi Singapore ka go lita 100 a save almost 8,000 iwinja. So Kenya nyaka sani William Ruto paro mar change to go yangi paro machoncha to mane momo jocho nia olok pache kokamano to dala olok pache usuru wachulo kae Erroneously, a fuel car, no ka Citizen TV, no erroneously, no they connect wachulo 80 bob in terms of taxes. But can I hope one no can 80 shillings? Then give me 116 bob. And my fuel levy, railway fund, excess duty, VAT. Ruto no kano ne VAT mama fota mandalo uruke to 8% ne and manager tax mono do work to 4% and go biro okay to 16%, which means or double VAT kaka no joga ngo be mama fota work from 190 mana tena almost nyaka 213 Kenya ka it's serikali Ruto ni kuro body language manyeni oken mar keto ngia dog piny en ma keto dog ma to sani ngeni ji dhienu ji nyithindo sani last two months ni nyithindo mang'eny sana or drop out of university. Why? The new funding model of university okti kachon fees an kana balarian fees ne kang'eny ahinya ilfapar 10,000 shillings mana chulo fee to elmo mielo per day chulo ng'wen adonge sing fa uchiel sani idwa mi el malof 100 iketi bang university ni pap ingo imailuf 400 pokita go teach ingo imailuf 400 mar elb pesa ni odhi kanyo. What changed in this 1 year ma fee mar arts course work from eluf pagaboro to eluf 160 angano change fee mar science course work from eluf prareyo to eluf 250 ango mo change ma medicine work from eluf prabich university to sani eluf 100 ango ma no change e gachiel mane pressure man tiro sana to kone ka ngani nigi paro mar change makoro chal ka gima iya okoni tidi no kone paro mar change onge kuom nyini kata kin na dieri kata ke wada mondo wakonye to paro mar change to onge binyeni to suru mar house kata na maintenance levy mago road maintenance levy suru mabende jopiny golo mago mag loso goda piny kana mano juma mokalo kapok noteng det gi mogo mano chieng' tarik 8 Kipchumba Murkomen mane jatend migao mochuni wuodhe pachoka nocho ni wuodhe kata na apeni ma pachoka osebedo ka yarore wang'ini apeni moko osebedo kiloso manek bene gundo mabende wacho ni kochope hiko omenda mar higa mar 2028 omenda ma kamano nyalo hawo kata na bilion 513 gi wiye manek bene loso goda piny manek bene loso goda piny ni pachoka igundo godo kethore nango Dengini ntie miloso mokethore to ntie remeda migero miyaro. Moko ngene Kenya ka ngenda manyien kala chiel. Kenya onge there is no modern road in Kenya. Sani. Ndeni mate Kenya ka gindeche mana munjoti 1940s to 1950s. Ndara mamoda kolosi ka igni 100. Ka boye ndara mais ma podore ya podo nyien igni 100. Kidhi America sani ndeni maloso 1950s. Podina kasani. 1950 na sani por ng'ien onge mone repairs ango me odhi maintenance da kwa ka pesa ke fuel levy ada mone sani fuel levy no biro mane kibako donyo serikal mondo miyo ma chak mokel taxes mar road maintenance mondo miyo ya olos nderni en fuel levy mar los ndara to chako bed fuel levy mar maintenance mandara i maintain ndara kiketho los ndara marach to ketho nango kidhi town ka mana a town a
Dennis Pitt Road ka. Ang'o mokethore pile ka pile? Bang' koth okethore. Ang'o miyo? Nikech olose marach, onge drainage, koro which means nyaka ulose bang' koth. Ulose nang'o? Dakos ndara maber dichiel, ma mondo obi okethre, higni kata 30. Manyiso ni rang'iny mag ndara kaka iloso bende rach. The poorest standards of roads in this nitie Kenya ka. Erokamano ahinya. Sharon, kinyalo ng'iyo, kidwa ng'iyo ni ndio miloso Kenya ka rach. Kane ndalo moko ne nitie twak kane apani jatend Azimio masani ne en jatelo mar roads. Raila.